achiel 250 kod adek 570 kod abiriyo kaluwore kod ANEC nikech penj mar KJSEA ibiro bed kitimo next month. Iwacho ni dwe mabiro ineno kanyo kwan mago mag nyithindo mose register gin mana 1,130,699 manyiso nitiere rem mago mag jopuonjre 1,122,908 manyaka sani ok bitimo penj mano mar KJSEA. Akeni Eriko chieng' karwake paro makamano to diwach nang'o jopuonjre gi gin kanye? Okay, erokamano Saron. An gima dawacho ni apani namba maber sirikal okelono gi riamba. Jogi ng'eny. Nikech an kaka japuonj mapuonjo UCBC kochakore grade 1 nyaka grade 6 ka gidhi JSS. Nyithindo ng'eny makata skul mantiere yudo ka nyithindo gidoka chien one by one. To an kang'iyo mos to reason miwacho ni jogi otho gi magi gika sirikal wuondore kabisa. Gima kelo gini en pek mar somo. Nitie nyithindo moko ma e remote areas ma with this CBC, with this new technology mobile, they cannot afford to access even to digital studies in that school de giponi piny. Koro yudo ka nyathini ka penj dhi biro to en so much worried. To kare okanyal gik ka penjo biro to yudo ka gik ng'eny so new for him or her. So this leads brings biyo nyathini koluro dhi sikul. Kendo mar ariyo en chandruok. Ingeni government mosebedo chien negi biro gi miluongo ni free education kane Kibaki odonjo serikal. Koro ji no dhi skunde mang'eny, ji no dhi skul kane gi expect ni somo kore nono. Kendo somo koro kako medo idho kichako gi kindergarten idu ko berber kibire grade lower primary ochakore to koro kidonje ke JSS ka to koro somo koro tek be koro idho kabisa ma jonyuol ok nyal. Kendo gima chako kelo gi kabisa gimo mancha gisego ni koro iriwo nyini nche skunde moko monge center manyalo timo penj mar JSS ni yudo ka wincho oketho ni moko arno okoromo mondo obed gi sachi nini mondo bigi nyalo timo penj no. Koro yudo ka distance yudo ka koro nyathi okawda wuoth even for more than 3 kilometers mondo kochope school ma nyathi mano denye ma nyathi mano kuchiemo koro ang'o mabiro lead mai nyathini nyaka koro wewe school ngech koro ngima koro tamo wange okonyal school bor ka kodo chipo bendo kia ko school ko yucho ida duogo kata lunch distance ni ngene lunch bi nyathi da wuotho from 3 kilometers kudu kata lunch nyathi na nyal okobe nyal nyathi bro give up to moso bro ngi bedo japuonj mapuonje. Most of these kids gine private schools ibedo ka japuonj gi bende ochiw hope na nyithindo gi ngi japuonj gi are hopeless in the class. Koro ngi hope magi miyo nyithindo koro nyaka nyithindo wewe school namba ni ng'eny. An gibo wacho namba ni ng'eny sirikal wuondore. Namba ni ng'eny ahinya. Kendo buon kintiere kaunti ma Kisumo kwan mag